Endo kwa mbele kendi wacho ni why 25th. Ango miyo 25th watimo anniversary. Ango miyo 25th wadhi ng'anyo. Wadhi ng'anyo nikech waparo ni sirikal ni government is made by the people and for the people. Ok ni koro ng'ane ma koro ntiere sirikal koro winjo ka gimene mo loso chike. Watemo prove gini wanyalo loko koda giero koda gidagi wadwaro ma. Mane gimwatemo prove ni sirikal ok en margi. Ngene tiere fia moro mosedonje neji kata samoro sedonje neji o kitumo sirikal tinya manyi nya timi nade gino nitie emo mi neno ga samoro no kaka jowa moko kadwa wacho gi lakini neno ka gi support government giwacho ni o bedura beda mos action ibro kama manade to wasebedo kwadi to action koro wane makoro nyaka wakaw mondo approve ne ginia koku ka action ni mae gima dhi timore whether they like it or not nikech koro chopo sama koro ngato die kona maonge kuma dangi dhi mano koro gima nyalo wacho ko tieko kendo gi wach mar Von Albert okwadagi ni omie 2 million berndi koda nowe nyathine nok dhi duogo koda no kaw nyathine pod ok dhi duogo mano gima nitie koro kawe no pod ber lakini gima lit en ni koro we wang'o yawre kae nikech adier ng'ama loso chike ng'ama nyalo golo amri ogocho ni onyisi ni pole awinjo gimotimore koro giminyalo timo we aor ni 2 million kasto ngeni gima pod lit na manyalo nyiso rowere ni 2027 ka ID mar mama ugi baba uipandi en ni pod oduoge wang' jowi to chako wacho ni erokamano jatelo ker ose gona moso chako 2 million agona erokamano monego bed ni onyiso wania ase wuoyo gi kero 2 million onego bed ni okaw chik machalo kama mane gima no adwaro winjo ok ni erokamano aseyudo 2 million no that was very wrong mabende ka en rawere ma winjo oko kanyo en ni change 2027 king'eyo ni mama u kata baba u en siasa moro mar 100 lakini ang'oa kawaidi pande opando nago nikech adier mage jok mago apinye sirikal kae kasto giwacho ni